Mombasa. Riwruoge makedo ne ratich oganda obago ng'anyo e romo mar lalruok ewi lokruok mar chal mar kor lwasi ka giseyo pinje ma omewo kuom rem chwalo omenda mag kedo gi lokruok chal mar kor lwasi ne pinje Afrika. Gichwalo ng'ur e kinde ma piny China ma ok en jakanyo e romo mar COP27 madhi nyime e piny Misri okoni gin thuolo mar chiwo sir mar omenda mag chulo joma lokruok mar chal mar kor lwasi osekelo negi midhiero kod lal. George Bati miyowa ler. E kinde ma pinje medo chiwo singo kaka gibiro chiwo sir mag omenda e kedo kod lokruok chal kor lwasi, riwruoge mopogore opogore ahinya mawuok e pinje Afrika moyware romo mar COP27 madhi nyime piny Misri owuok tung' mosuo kod pinje ma omewo ka giwacho ni pinje Afrika nyaka mi omenda mag kedo gi lokruok mag kor lwasi sani. Adaptation financing and also climate finance for Africa, it's non-negotiable. We want world leaders to take this agenda very serious because our future as young people is at stake. We contribute less than 4% to the global greenhouse gas emission, but yet the worst impact of climate change is upon us here in Africa. E ng'anyo mar githenge mar romono, riwruoge go dok ne mine manie kor gwenge magikoni yudo midhiero mathoth ma okel kod lokruok chal kor lwasi ka gidwaro ne sir ma ichiwo mondo chop dwaro mar joma mini ahinya mag Afrika. We are trying to respect the organizing of the COP and the restrictions. We're also wanting to make a point that this is a site for genuine engagement, and if the engagement is going to be meaningful and effective, we need to also be met halfway. So a lot of the work that we're doing has been really trying to push back, particularly because we feel so strongly about this issue and because civil society groups and organizations have worked so hard to put it on the agenda, so we're not going to allow the opportunity to pass us by. Kaluwore kod jatelo maduong' mar riwruok mar Bill and Melinda Gates, Mark Sussman, kopogore kod keto geno e kony mawuok e pinje maoko, pinje Afrika osechako chenro mag jolruok e kindgi giwegi. There's encouraging signs, certainly among African countries, for example, themselves, prioritizing it through the African Agriculture and Adaptation Initiative. Sussman owacho ni midhiero mag oula imbo mar Afrika kod oro e tung' mar Afrika dwaro kony mapiyo kendo jochiw sir nyaka kasre e reso pinje Afrika mondo giwuog e midhiero ma okel kod lokruok chal mar kor lwasi. When you talk about something like the floods in West Africa recently or the drought in the Horn of Africa, this covers multiple countries. You need to customize some of the support by agroecological zones. I think there are ways to do that. That's part of the Multilateral Development Bank reform that would facilitate the ease of some more pooled lending as well as the country-by-country lending. So absolutely, I think this is a critical moment that we hope that the MDBs will be able to take advantage of, and we hope that their shareholders, who are the countries who govern the MDBs, will step up to the plate and accept those reforms. Kata obedo ni githir kod rombe mag lalruok ewi lokruok chal kor lwasi, piny China ma bende en achiel kuom pinje ma omewo e piny mangima okone giikore mar biro chwalo omenda mag konyo jogo ma lokruok chal kor lwasi osekelo nigi midhiero kod lal. George Bati, Ramogi TV.